Nyakor mgajwang dakikos kadho pradeko daboro tok sa pagario marukinyi machiegni manundo mar gazet matai nyinga Sharon Onga antiere ka gi Daily Nation kanyakla kod The Standard thoro weche momi pek aneno ko pogore to kata kamano gitenore koda weche mago mag somo. The Standard okete kanyo gi dholiech principles from hell magin jotend jopuonje mabende iseyo ni osebedo ka kelo darni mag para hinya ne jopuonje mopogore pachoka manyaka sani nitiere mokum jopuonje mabende osebedo ka goyo tao e skunde kata bana gisebedo ka gigwe tao e skunde kalure koda jotend jopuonje mabende samoro ok megi lwasi makare mano mar tich. Daily Nation okete ni teachers spilt over SHA medical cover. Wang'eni jotend jopuonje mago mag skunde primary gintiere e romo e county mago mag e county mano ma Mombasa. Kanyaka sani gipogore paro mano kalure koda dwaro mano mar migawo mochung' weche mag somo mano kokadho e duol mandiko gi tich TSC mano mar chungo okumba mano mar thieth mar Minet mabende gisebedo ka gitiyo godo machakre chien tarik 1 dwe mar 12 mano mar higa ni jopuonje biro bedo ka tiyo kod okumba mano mar SHA. Gisani nyakor ngajwang gina mar mono mi arwak Hansel Oyango mabende selale wangwa. Hansel harwaki ni machiegni geno mara ni chiemo makare. Erokamano ahinya Sharon. Ni bedo gi yo maber. Yweyo bedo maber chakra dhi weche osetimore mang'eny Sulu yando orakore gi Samia ma waneno kaka incho bedo kata kamano to weche thoth kae gazet kaka isewachono sani koro kendo jo Kenya ywago jawer ma weche mag injili Betty Bayo nyicha otho gi blood cancer kata leukemia. Bishop Marco Pere be Philip Sulumeti be iwago ka court be pod rakore gi weche mag obila ma wang'eni osebedo ka kelo pogruok ma paro kin commission police service commission gi IG be paro osebedo ka pogore kanyo gi weche ma moko kaeri. Jalup jatend piny ma USA ma migeno ni jumbe mabiro biro Kenya ka be osewach ka ni koro ok bi ma koro warito winjo kaka bro bedo mana kamana par bacha gi Daily Nation kich Daily Nation yakor mgajwang mana ka Hansel Oyango gintiere koda weche mopogore. Daily Nation yakor mgajwang thor wach mabindo bro bedo kwa chako godo en ma kata kamano duto te bro bedo kwa kilo ni tho mano mar Betty Bayo kanyakla kod Bishop Sulumeti kata kamano Vance mabende njab jatend piny mano mar piny Amerika bendo bibiro e pachoka wabro bedo kwa nyisi gimomiyo piny kaendi wach momi pek iwacho ni jopuonje bende koro opogore paro kaluwore kod dwaro mano mar keto gi okumba mano mar SHA. Iwacho ni Minet mabende gisebedo ka gitiyo godo bro bedo ka rumo kanyo chien tarik 30 dwe mar 11 mano mar higani manyiso ni chakre chien tarik 1 Hansel jopuonje bro bedo ka chako tiyo kod okumba mano mar SHA. Onego bedni tarik 1 December dwe mabiro gi move from winjruok ma okumba mar thieth ma ncha gin go titero gi bwo SHA to chal ka gima nitiere some special privileges ma okumba gino biro go nikech pok oyang malong'o ahinya kata an asetemo timo nonro to pok ayudo nonro malong'o ahinya but chal ka gima nitiere deals moko ma special ma jo Kenya ma kawaida onge go mano kendo miya apenjora ni dibede ni ma kela kweda nikech ja Kenya moro bende nyalo wuok nang'o ni jopuonje gine ma gihero Kenya kendgi koso obedo nang'o nikech ma chalo gima koro gin joma special mono nang'o meni wacho kamano mana kinyalo mana nyiso gi moko kuom okumba kata mana ber mabende gibiro bedo ka gido okumba mbaka ma mano ko omenye ite marango ni marabich berno en ni nitiere conditions moko ma iwacho ni bedo covered 100%. Kata kamano nitiere ywak nitiere jogo mantiere under education ma ywak nitiere kaka head Kenya secondary school heads bende oseywakani ok nokaw pachgi nitie joma bende oseywakani pach oganda bende ok nokaw makoro giwacho ni dibere ni nitiere kaka deal ni no bedo signed e top 10 nikech gin giwinja no bedo signed. Jopuonje owuon manie ground bende ywak ni ok nokaw pachgi ni jogo mane gin involved e wach mar okumba ni nonego bed ni dhi e ground to kaw pachgi
to gitimo piloting matiende ni gitimo test, gikawo kata mana jomoko matin gitimo godo test mondo gine ni wach mar okumba ni odhi nang'o. Giywak ni kata gin owuon pod gikiano okumba ni dhi cover ang'o. Ting'e ni gima lich kata mana gimiwuoro ni riwruok mag jopuonje to nobedo piny gi TSC mano mar twak otende kod wach mano mar dara, mano riwruok mar NAT nitiere Kupet kanyakla kod KUSNET ma bende noromo nyaka Gajwang' gi duola mano mar TSC kuma bende ne giyango ni koro dar ma kama gibiro bedo ka gidar jopuonj gin giwegi mano kaluwore kod romo margi mano timore kaunti ma Mombasa ma bende pod dhi nyime, mano romo mar jopuonj mag jotend jopuonje mago mag Sude Primary. Gin giwacho ni pachgi nokokawo kendo gibuogo ni jokanyo mag NAT ma bende koro nokanyo jotendgi mag NAT ma bende koro nokadho dwaro ma kamano gibiro bedo ka githicho gi oko e yiero manyien. Wang'e ni odiochieng' ma kawuono jatend CEO ma Kojolo iwacho ni jata chenro ma Kojolo mano mar TAC Evelyn Mitei biro bedo ka loso kod jopuonje e romo mar Kepsha e kaunti ma Mombasa odiochieng' ma kawuono. Aneno ka jodito mago mag NAT to biro bedo ka loso kod jopuonj ma kamano chieng' tich ang'wen mano mar jumani. Wageno winjo kaka okang' ma kamano biro bedo kadhi odiochieng' ma kawuono. Okang'no to aneno ni en gima ber madhi konyo jopuonje to jopuonje o embrace nikech ka en gima dhi konyogi to gi embrace. Nikech aneno coverages kaka isewacho ni nitie coverage moket ka nitiere comprehensive coverage for principal, teachers, spouses gi nyithindo abich. Koro kin gi nyithindo bedo covered nyaka nyithindo abich. Nitiere weche mag dependency, nitiere students in full study matiende ni kin gi nyathi ma pod somo kapo ni en jegni 25 kaduogo piny to pod obobedo covered. Expansion ma healthcare access benika ogole from healthcare facilities 800 maende nitiere Buominet masani koro en 9,600 osiptande. Private hospitals moko be nitiere moyang kanyo ogole from expansion ogol from level 2 to level 6 matiende ni nitiere osiptende kaka Russia gini Kenyatta bende sani koro jopuonje nyalo dhi to yudo thieth moyangi. Nitiere outpatient gi inpatient, maternity, wan gi weche mag dental, oncology, medical check-up gi weche mamoko. Financial cover nika normal delivery mano kaka miyo odhi yudo nyathi 1,000 cesarean section mano 30,000, dialysis nitiere 10,000 per session. Ibedo cover 10,000 per session. Mano wawenye gitenge gibiro bedo ka gisomo kanyo kaluwore koda thuolo mang'ado wa odong' gi dakika 12 Hansel. Kwadhi wach machielo, wach mosebedo ka dang'ni e doho ma bende aneno koa Daily Nation omiye ite mano mar 2. En kaluwore koda andika mago mag obila. Ning'eni piny Kenya nego beni wandiko obila higa ni obila maromo 10,000 nyaka sani wach mabende pod dang'ni doho kinde ka kinde. E ite mar 2 waneno ka doho nochungo dwaro mano mar ndiko obila 10,000 tich. Aneno ka bura makama ibiro bed ka i-mention kata mniluonge doho kendo chieng' 22 dwe mokwongo higa mabiro. Weche mag ndiko obila to pod kelo ng'ikruok maparo kind Service Commission mar obila gi IG. Iwacho kare nitiere chapa moko ariyo ma Police Service Commission inchogolo to bang'e no to IG no challenge e court to court nomiyo IG permission no odhi mbele ma IG bo ogolo chapa mare to bang'e no to nitiere jal moro ka miluongo ni Eliud Matindi ma bende koro nyodhi mo o appeal wachno ma koro embo wacho nang'o ni IG onge constitutional mandate mar timo recruitment. IG owuon to ka jitetea teno site article 234, 243, 244 gi 245 ma constitution ma wacho ni en gi legal backing ma timo kamano. Karwando nitiere joko wacho ni constitution article 246 3A wacho ni Police Service Commission ema nigi mandate kata nigi teko mandiko bila. Koro ma case ma pod nie doho koro warito mana winjo ni doho bro ng'ado nang'o kata kamano to anto pacha mato mana pacha kaka jafwambo aneno ni ng'at achiel ok onego mi teko ni te nikech en teko mang'eny ahinya ma hiring and firing ken gima onego bed ni miyo ng'at achiel onego wene ken kata mana commission
kata ka gipogore gibiro kanyakla kind commission gi IG to gibet piny to giwacho ni mae kaka wadwaro timo recruitment. We warit kaka bura makamano biro bedo doho kata kamano kapo nono ni weche makamagi dino kotere doho polise dino sendike tich mane kinde thuolo mar tarik 3 dwe mar 10 nyaka chieng' tarik 9 dwe mar 10. Sani koro chal ka gima koro chenro makamano ochor nyaka higa mabiro Nyakwar Gajwang' biro bedo kwanno kaka wach makamano biro bedo kadhi ka doho biro bedo kalungo bura no chieng' tarik 22 dwe mokwongo higa mar 2026. Mapiyo piyo ite mar adek odiochieng' manyoro na wawito jathum mano Betty Bayo bende nwa wawito jadolo mano mong'ere kaka Bishop Emeritus Right Reverend Philip Sulumeti mabende nong'elo rengo odiochieng' manyoro kentiere koda higni 88 e suptal mano ma Nairobi. Betty Bayo mabende osebedo ka wero thumbe mago mag pako Nyasaye ento nong'elo rengo e suptal maduong' mano mar Kenyatta kama bende osebedo ka okedo koda tuo mano mar kansa mano mar remo mong'ere kaka leukemia. Betty Bayo to familia mare wagone mos mokwongo gi jogo mane gin joherane jogo manie gospel industry gi jo Kristo kanyakla ma Kenya ka wagone gi mos ahinya. To ne nyoyang gi Pastor Victor Kanyari ma pastor ma ng'eny jo Kenya ong'eyo osebede e wang' jopwa gi ute mag fwamo opogore kinde mokalo. Tiwacho ni nyotho nyoro sa 11 okinyi manosebede osuptal kuom juma kinde madhi juma achiel ema koro nyowite ngimani. Koro iwacho ni nyen gi excess bleeding ma koro nye dakteche nye temo chungo ema bang'ino to koro nyowito ngimane. To Betty Bayo iparo gi wende ne kaka 11th hour nitie moko ka mo ondik ni ngai timondo mago makikuyu mago gin makikuyu gi mamoko. Koro gospel industry owito achiel kuom gi icon achiel kuom jogo mayande nie ong'ala manyime e weche mag wende mag Kikristo. Mana kamano koro mosal odhi anyuola mano mar Betty Bayo kanyakla kod anyuola mano mar Bishop mong'ere kaka Philip Sulumeti. Wadhi mapiyo piyo wach machielo mabende nano komi peke ite gazeti mokwongo mano mar Daily Nation Nyakwar Gajwang' en kaluwore koda ikruok makoni kod kocha nanego bed ni jalup jatend piny mano mar piny Amerika mong'ere kaka Vance biro e pacho ka nyaka sani koro Nyakwar Gajwang' James Vance ok bibedo ka biro e pacho ka to ing'e gimomiyo en kaluwore koda romo nantiere romo mano mar lokruok mano mar chal mar kor lwasi mong'ere kaka G20 Summit manego bed ni bage buma ma Johannesburg piny mano mar South Africa. Koro bang' dhi e romo makamano nanego bed ni omol e pacho ka nyaka sani president kata mana jatend piny mano mar piny Amerika Donald Trump nowacho ni piny Amerika ok bibedo ka riwore e romo makamano manyiso ni koro dwaro mar Vance biro e pacho ka bende dhi choko. Dwaro mar Vance biro e piny Kenya ka to nyoyudo gima nyawacho ni ng'ikruok nikech nyonego bi e buche mopogore opogore twak mopogore opogore mag twak achiel kuom gi en weche mag counter terrorism, clean energy, education gi digital transformation. Kata kamano to jatend piny Amerika mano Trump to ang'eni osebedo gi lweny gi piny mar South Africa kawacho ni jogo ma jo South Africa ma jorotenge sando jorochere mani kono ero gin weche ma ilaro lo kono ero koro nitie kaka nek ma jorochere kono ero bende nyose wacho ni nitie kaka jogo ma jorotenge timo kono mago gin weche ma piny mar South Africa nyose kwedo ka to piny mar South Africa be wacho ni Trump golo joge kata golo order ni joge kik dhi G20 no en wach ma kizungu wacho ni regrettable. En wach ma gineno ka ok en wach ma en ranyisi ok en ranyisi maber kowuok kuom piny ma Amerika. To koro gikwedo wach ma Trump wacho ni jorotenge ma South Africa sando jogo ma tapar ni tamni managi shida nikech kopogore kamno gi South Africa naneno statement kata mno boke mano golo kotenre kod piny Nigeria en iwacho ni dobed ni chung maran mane nikech ka gima koro kedo koda pinje mopogore opogore sani bende koro anoko sedonje pinje mag Afrika bende kedo godo koro nge gima Trump dwaro tek gima okan godo gadier ni nonro mar weche gi nikech nitie joma wacho ni kata mana pichni mano nyiso
ni gin ma South Africa nitie joma wacho ni mago ok gin joma noneg South Africa mago gin jok manoneg Congo. To kaka Trump medo golo America e pinje mamoko gi miyo pinje mamoko kaka China, kaka Japan, kaka pinje mag Ulaya kaka Britain medo bedo gi teko moloyo piny ma US. Ang'eno temo stamp authority but sami stamp authority bing'eni miyo jomoko bende chiew, miyo gi chiew to kara kacha joko we gap nego wadhi nikech kara ntiere weche mag ohala igani ne waneno ka ntiere tariffs moko mane omedi. Koro mage gik ma medo miyo sirikand America bedo gi nyau kaka superpower ma yande waseng'iyogo. To koro jatend principal cabinet principal cabinet secretary mano Musalia Mudavadi to be nyose wuok kawacho nang'o ni pod riwruok ma Kenya ni godo gi piny mar America pod otegno mano koso Vance biro Kenya ka ok omino ni koro riwruok kanyakla gi piny mar America koro nigi ng'ikruok moro amora. Ka dina poni achiedh nade kindgi koda piny South Africa dino komienjo Vance ni dina bed ni biro e pacho ka e giko mano ma dwe mar 10 ma bende wantiere e giko ma dwe mar 11 ma bende wantiere ni. Wawera gi mano tenge e ite mar 10 nyaka rom gajwang bende doho no lernegi kaka apisas mago mag KWS noteko jalupo mano Brian Odhiambo. Ng'eni jalupo nyaka rom gajwang noteke e dwe mokwongo mano mar higa ni wacho ni chieng' tarik 18 dwe mokwongo mar higa ni manyaka sani pok ndache ofonyore ni Odhiambo ni kanye. Kata kamano doho no nyis kaka apisas mago mag KWS nochano moteko Odhiambo. Koro Odhiambo to wach ni osebedo kamano chakre Januar higani mane olale. Koro obila ma KWS iwacho ni no make ma koro bang'e no pok oyude nyaka sani. To koro iwacho ni nitie kaka negi sande, nitiere nyaneno kata mane wang' jowi kiwacho ka witnesses wacho ni negi kawe magi sande ema bang'e no koro negi ting'e ga koro ok nonyale magi kete e gachgi magi dhi kode. Kata kamano to obila go to wacho ni nitiere kaka rawerano no manage Apple sel margi ma koro nolal ma pok oyude nyaka sani. To kata kamano to judge man ochung' ne kes ni to osekwedo wach no kawacho nang'o ni mano gima giwacho no onge ok en gima nigi teko moromo ma ginyalo jitetea godo nikech kata mana obibuku maniga ka police ma ka ng'ato maki to indiko details mage nitie kaka jogi ok no kawo ne details. Koro mage ng'ikruok ma judge ni neno nang'o ni nitiere kaka jogi temo rocho kes ni, nitie kaka gitemo kelo gitemo mondo kes ni kik makgi ema koro warito winyo mondo wenyane ni judge ni kes ni bro bedo na. Kata kamano familia mare to owuok oko motegno kawacho ni gin pod giywak nang'o ni nyathigi nyaka chiw. Mana nitiere kanya korom gajwang' bura ma bende pod dhi nyime e doho ite mar 12 akiani e kinde mosekalo kata mana korom gajwang' bende sedhi kata mana magawa moro to tami mano mar donjo magawa makamano bing'eni inyalo donjo ni magepe makamano machuli kata mana omenda mabura ma bende iwacho ni okil Kamaloka mong'ere kaka Donald Kipkorir nodhi donjo ne godo magawa mano mong'ere kaka Muthaiga Country Club manyaka sani liekre ni magawa no bro bedo ka chule siling milion 1 nikech nodhi magawa makamano to okwede wacho ni ido kibidonje magawa makama. Wach manotimore chieng' tarik 9 dwe mar 8 higa mar 2024. Koro magawa makama doho nosiemogi kendo nonyisogi mar mondo mi gichulo okil Kamaloka ni siling milion 1. Ma ng'eni wang' jo-Kenya dwa dondo gi weche gi koro. Kata wando jalni to miluongo ni Mr. Korir ni en owacho ni jogo no deal kode like a stray dog. Wacho ni guogi mafuya noriembe ba wacho ni gino nomiye humiliation kata nokuodo wiye akore makoro nyodonjo ne magawa no
anie ni kinde mang'eny aseng'a ni magawa niga gi right of admission. Ginyalo chunga to ginzi ni ino kwa dwari ka. But mano kendo aneno ka court koro kele direction machielo ni gini nyalo bedo ni kela kwede nikech nitiere freedom moro ma kaka ja Kenya nitiere public places monego mabedo kete katiba mapachoka kete katiba mapachoka ni nyalo donje makata unless ni rocho ratich ng'ato kata mani iketho chik eka ginyalo goli to jalni chalo gima onge chik mano ketho nikech ipore wacho ni kinde mosekalo iwacho ni moheo higni 20 mosekalo osebedo kodhi Muthaiga Country Club kendo dhi to chiemo kata metho kanyo en kanyakla kod osiepe to poko noriembe to koro odiochieng' achiel ni bende wacho ni noriembe nitiere kaka noriembe bende higa mar 2022 mano dwe mar 10 higa mar 2022 kata kamano noyiene mar mondo mi odonje kano setimo complaints kata mana kano sechwalo kwayo mopogore kendo chako riembe kendo higa mar 2024 wacho ni ooi un koro ung'iyo kode koro ng'iyo kode koro ma ing'eni koro kendo koro kelo gima nyalo to nango dimension machielo kaka ng'ato nyalo access public places ma kata mana kuonde ma iwinjo ni en members only kata mana gin kaka Muthaiga Country Club ni wacho ni nolose mondo members oyud kuma ginyalo socialize jokanyo to ka koro jalni noriembi makoro en odhi e do makoro do sani koro se order club no ni mondo koro chule omenda ma en $1 million koro kelo ranyisi ne jo Kenya ni kara nitiere kaka constitution ni pok wang'e malong'o kata wasom katiba maber ng'eni gima nokonyo bende aparo ni nikech bende ne okil kamano manyiso ni onge kaka pende chike mapacho ka ng'eni samoro wan kaka jo Kenya wanyalo bedo ni wakia fundi moko mago mag pend chike mapacho ka koro wang'eyo samoro nyalo bedo ni wasom katiba mondo wang'e kaka bill of rights ratiro mago kaka oganda ginero ma bende wacho e katiba mapacho ka ite mar 12 piny kanyo ibiro bedo kisomo ka bende apisas mago mag KWS bende chako golo le mago mag bungu ma bende nitiere Kedong Ranch kendo gisebedo ka gikegi mago e kuonde ma bende ikane le mopogore ahinya buore Nairobi kae aneno ka Kedong Ranch iwacho ni en private property en mar ng'ato owuon to nitie le mopogore mag bungu ma bende osebedo ga kanyo kaka giraffes mago tiga zebras gazelles elands kanyakla kod wild beast isom kanyo mane ite mar 12 aparo ni Hansel wadhi ene Machinglo kapok wadhi e Standard Machinglo nitiere ite mano mar 17 to Machinglo makama Bethor wach ma bende Joyce Oduor biro bedo katwaki e chenro mar mbako romo panoromo kanyo sadek mano mar okinyi anno ka ng'ato nitiere abduction fridge to jatend piny mar Uganda bende nowacho nitie kaka noketo ji fridge ogoni simu to wegi oko mano Bob Njagi kanyakla gi Nicholas Oyo ka ito kora neno koket jotend pinje mopogore ka inyalo pongo gi wi mano chal naka wuod ja Uganda cha nitiere wuod ja Uganda cha gi wuon gi chal ka gima ma wuon gi to jal moro nitie ka wanchalo ma jatend piny machon Uhuru Kenyatta koro ka iwacho ni daddy loves to chill activists kindly advise Kenyans koro ma rien warning ne jo Kenya ni would jatend piny ma Uganda nyiso Uhuru Kenyatta ni nyis jo Kenya ni sama activists obiro konier inyalo bagi kata gin be e fridge kono ero mondo gidhi gichil fridge no to ng'at mokete fridge ka en jalero mabedo osebedo ka kwedo piny mano mar Uganda to kende wan gi moro be ni piny ka to moro no nango bende okete Bobby Wine ng'e mano wine do oket Bobby e wine go en Bobby Wine kan bara paro ni ne ntiere wach moro manyawacho ni jo Kenya activists manyicho dhi Uganda ni jatend piny ma Kenya machon Uhuru Kenyatta ema nyokonyo gi ma giwuok makoro chal gimo ema jagoro bende temo nyiso ka ni koro inyiso jatend piny Kenya machon ni wuogi jogi ni sama gibiro kato giore nikech jatend piny ma kone ni en tie kaka ojaket ga ji kar yweyo
ibedo ga iluongo nango state guest iketi ka yweyo kanyo iketi e free kanyo mama kodhok ni kata mana jotend piny iwacho ni jatend jolweny mano mar piny Uganda nuwuok ka gala moro mowacho ni gin kanotekgi kaka notekgi gin gi kia to kata jogi nopando mana ka lweny kucho wach ma bende Bob Njagi gi Nicholas Oyono lero kaka gima ne gikadho nitie kata senator moro Kenya ka be nyose wacho nango ni ka gibiro kono ni reckless weche mi wacha ka ji ok par en yuak ne jotendwa be ni sama gimoro osetimre kama to waore samoro mana kamana Kenya korom ga jangin machinglo no hiponge gi wi hinene yo machal nade aparan mapio pion kichano ka dakika na ngwen tok sa achiel kapok le fasa donjo gitwak mkonge chendo marupen wangi na gazet ma The Standard Thor watch mabende gi miopek principles from hell magi jotenjo puonja korom ga jwang mabende osebedo ka miyo tich bedo matek matamre gi nono ne jopuonje e skunde mopogore ntiere report moro ka kata na barua mabende nondik koda achiel kuom jopuonje mapuonje skunde nyire mano Malimuru nondiko mar mondo mi ogwetao ka bende odwaro peace of mind samoro wacho ni mental illness dang'ni mar paro en achiel kuom tuoche mabende osebedo ka kelo achiedh nada hinya ni jotije mathoth achiel kuom gi bende e sekta mar puonj nitiere weche mang'eny ka nitiere jal moro ka osewuok ni en sani pod ok onyal loso nitie kinde biro mano ndik mana buk gik modwa wacho ng'eny buke ema bro romo to jopuonje opogore ywak ni nitie kaka isandogi nitie kaka jotend sikunde sandogi nitiere moko ka wacho ni nitiere harassment nitiere false accusation victimization principals go officials mopogore e sikunde nitie kata mana maternity leave samoro nitie kaka ok giyudi imiyogi dweche 2 kende to wang'eni maternity leave to nego bed ga dweche 6 aparo mane ma chik oyango koro barua to nitie kaka jal moro osendiko ka ni kech weche mag dang'ni mag paro daktache osenyise nang'o ni environment ma otieno ken environment maber sikunde onge jotend sikunde ok create environment moro ma inyalo wacho ni en conducive ma kata ng'ato nigi dang'ni ma paro to onyalo bedo supported gi weche mamoko weche thoth kaeri kata mana weche mag ndiko e tich yudo ni nitiere kaka jotend sikunde engage e weche mag mibadhi nitiere authoritarian school heads miwacho ni en gima owachono ema nyaka tim onge diplomacy onge kata mana discussion gi weche mamoko koro warito winjo nonro ni TSC gi Ministry of Education bro respond nang'o e weche gi eki aken tiere mita wach moro mabende nomako wang'i samoro wang'ani ne ite mano mar adek nyakorom gajwang ite mar adek mano mar gazet mano mar The Standard piny kanyo weche mosebedo katimore Kasipul nyakorom gajwang wang'eni yiero ma adundo ibro bed kibage kor gwenge mopogore pacho ka chieng' tarik 27 mano madu mar 11 mano mar higani katika mano Kasipul bende juma mokalo nwaneno lweny makoni kod kocha mabende nowuok e rombe mabende nobagi mago mag jochung' kata kamano nyaka sani koro jotend kanisa wuok oko mano mar kwayo jodak kaunti ma Kasipul johera mago mag kweth mopogore mar mondo mi onyakwe kindegi wach makamano nitiere piny kanyo e ite mar adek Kasipul to pod medo kelo weche moko mana neno ka gin weche moko mag wich kuot nikech kuma wantiere kaka oganda ma kata mana oganda ma luo kende kata mana jo Kenya onego beni wasechopo kuma wan machua moro ma ka walaro kom to wanyalo kata mana romo to wamadho chai to waloso to Kasipul to chaka gima pod ntiere kinde moko mag 80s gi 90s moko ma kane walaro kom moro ma kisiasa to ni nyaka jowa rad magore ma tongre ma negre nikech koro kaka rowere ariyo nyosewito ngimane ni ok en gima ber ahinya ok en ranyisi mo maber en gimoro ma nyiso ni pod wan chien magi ma nyaka be together kaka oganda kata mana oganda ma Kaluo kende oganda ma Kenya nyaka wapenjre nikech ombulu maduong' biro koro ombulu maduong' to koro biro nang'o nyaka wa avoid gik moko makelo tulo kinde mag siasa yani ni jogo ma nokelo tulo gi onego okawnegi ondamo koyudgi komagi to kata mana jogo ma camps gi notimo weche machal kama beno nego obed held responsible giwachni mogik wachiko nonro mar gazet Hansel de Bidang wadna mogik en mana kalure gi
weche mag siasa ma Kenya ka weche mabare ahinya gi ema kelo liet manono e piny ma Kenya ka. Pod wawinjo ka ji pod ba weche camps opogore pod ba weche, to gima ywago ni en ng'ato kochung' nodwa dhi chiwore, nodwa bedo jatelo, onyiso ni mae gima odhi timo wae ba wach ma iba koni gi koni makelo liet e kit oganda. Erokamano ahinya Hansel kuom biro e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Nyakon gwajo gazet momore e kind Daily Nation gi The Standard idhi nyiewo mar mondo misom. Nitiere wach moro ka e Daily Nation mano ka nido thuolo ite ma iye. Aparo ni en Daily Nation koso ne en gazet mar The Standard mana neno wach maket kod man. Daily Nation nitiere weche motenre kod weche mag thieth. Iwacho ni Healthy Nation. To gima nomako wang'a en kaluwore kod report ma bende ochiw. Mano kaluwore kod medruok mago mag rawere makaonge magi gin giwegi ahinya buore Nairobi ka. Iwacho ni Nairobi's rising youth suicides en ang'o mok timre nyakor Gajwang', dang ni mag paro osebedo ka medore e kinde makoni kod kocha. Kido thuolo wan ni som mar mondo mi bed gi ng'eyo. Dakika oskadho 9 tok saa 1 mar okinyi yiena mar mondo mi atieke gi kanyo. Nyawodo Cleophas oseikore mar donjo gi twak e chenro mar piny. Nyinga Sharon Ong'ao warom kanyo e chal mar fwambo e chenro mar mbaka oromo. Musa.